Mar Kuppet koro nyiso sirikal ni ochwalo omenda duto mag somo mahigani ne skunde kapok oyepi ne tam mar adek. Jagoro mar riwruogno kelo Misori onyiso dwaro mondo mi twak obedi mar loso chenro mag somo ma pacho kae kama oriwo nok mar omenda. Kaka Juthumoni lerono, riwruogno dwaro mondo mi chwal jopuonj e ngas mag tich kendo ochiw thuolo ne ndiko jopuonj manyien. Gin jumbe matin ne adek kende to skunde iyawo. Yepo mabiro gi wich bar mar gope ma skunde onindogo tamni mahao bilion 20. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyaka sani koro dwaro mondo migawo mar omenda ochwal gope duto magin go mag skunde kapok tam manyien ochopo maonge leo. Cabinet Secretary mar Finance bende kiyawo tam manyien to pesa ma President owacho ni nitiere ni ogolo chopo skul. Koro nego wabed gi twak kaka jopiny mar Kenya ni policy mag education onego bed ni koro wantiere go mondo wawach weche machalo kaka pesa michule skul, gik miji some skul, policy mai somo go e skul nyaka mondo koro lokre. Akelo e twak kod jofwambo e boma ma Nairobi kama bende onyisi dwaro mondo mi kel twak machielo mabiro kelo paro manyien ma opogore kod mar Profesa Munavu. Paro mar Profesa Munavu emane omiyo jopuonjre mag junior secondary oduoki e primar kendo medo nengo mar omenda mar somo e kuonde tiegruok mamalo moko masani osekelo liet e sekta mar somo. Presidential Working Party no diro jo Kenya omiyo gi ting' ma ok ginyal nikech Presidential Working Party emano wacho ni nyithindo madhie junior school otere primary. To noyudo ka nitiere klase 12,000 manosegere secondary school. Igani kaka ne wantiere ni ne onge form 1 to klase mag jo form 1 go ne nitiere ni nono to udi klase 12,000 ka beno gerne ni nono to chako ger klase moko e primary school mana ma okiew gi secondary school to laboratory to onge. Enemo okelo thirno kendo nemo miyo koro wan gi bagni mang'eny. Moko kuom gik ma bende riwruogni dwaro mondo mi otim oriwo chopo singo mar ndiko jopuonj 20,000 higani kaachiel gi golo omenda mar medo jopuonj e ngas mamalo mar tich. Ogol pesa mondo jopuonj oyud go promotion. Jopuonj 130,000 oyud promotion margi. Kako golo dwoko fees mar university chienie ogole pesa mi Teacher Service Commission mondo jopuonj oyud go promotion. President mondo chako chiw e budget pesa manyalo ndiko jopuonj 20,000 kaka no chikowa chieng' Labor Day. Juma ma okalo ne oduok piny omenda mar somo e mbalariany kod atamalo manie kind 15 nyaka 40. Judith Omondi, Ramogi TV.